ng'anyo ok eyo. Ng'anyo mar Sabasaba Maichan Bagi wuok tich tarik 7 dwe mar 7. Moko kuom jochan ng'anyo wacho ni gidhi tiyo gi odiochieng'no e keto sirikal tesre kaluwore gi teko mathoth ma obila osebedo katiyo godo kuom jopiny. Kata kamano, jotend obila mwaloso gode moko kuom gwenge ma pacho ka angoni pok giyudo milome kata kwayo mar ng'anyo ma kamago e kaunti ma Nairobi. Jatend tend obila ma Central Stephen Okalo yangoni onge milome moro amora ma osechwal ne obila e wi ng'anyono. To kata kamano, gin giseketo ikruok makare ne gima nade ma jong'anyogo biro timo. Ma bende chal mar weche kaunti ma Kisumu, kama OCPD ma Kisumu Central Peter Mulai olero ni onge milome moro amora ma giseyudo kotenre gi ng'anyono mar Sabasaba. Kata obedo ni nitie report mane osego ka obila kaka milome ne ng'anyono e kaunti ya Mombasa, milome mane ochiw gi Bradley Ouna, OCS ma tesend obila ma Central Mombasa Sylvester Wambua ochungo ng'anyono ka owacho ni maling'ling ma giseyudo siliko ni nitiere jomaundu machano donjore e ng'anyono kendo kelo tulo. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ma olose kaunti ma Meru to kone jogo machano dhi ndara ni kik tim timbe njore kata maundu kendo kik giroch kwe mar oganda. Murkomen wacho ni jopiny omiyo obila thuolo mar keto arita kaka winjore. Hii demonstrations ya siku hizi hakuna amani ndani, mipango yote ana wale wa kupanga wanapanga tu vita, kuchoma kotini, kuchoma police station, kuchoma administrative units. Na mimi nashangaa sana kwamba hiyo ni protest ya aina gani. Nimeambia askari wetu wakuwe wapole kama njiwa, wakuwe wapole na wazuri kwa wananchi. Lakini kama ni kupambana na majangili na wale ambao wanataka kuharibu mali ya umma na wale ambao wanataka kuua wananchi wengine ama kuua polisi, wawe wakali sana kuhakikisha wananchi wanadumishwa amani. Kama chala ni ogai mar ODM Raila Odinga okoni odiochieng' ma kawuono nochopo e lap mar bago rombe mano mar Kamkunji Nairobi kendo riwore gi jo Kenya e yango odiochieng' mar Sabasaba. Raila olero ni ng'anyo e boma oken Sabasaba kata matin kendo ok nyal miyo Sabasaba obed kod nengo mare. Walter Nyambaga nigi lerni. Ka odong' seche to gana jo Kenya yango odiochieng' mar Sabasaba, higni 35 mosekalo. Ogai mar ODM Raila Odinga yango ni en owuon kaka jal mane ondhi kendo chamo itopoi e kinde loch mar Agoko, lakini nochopi lap mar bago rombe ma Kamkunji mar yango odiochieng' mar Sabasaba kod jo Kenya. I will go to Kamkunji to remember those who have passed on in the past. My view would be the road should lead to Kamkunji. And then in Kamkunji, people meet there and pass a resolution. This is what we want. Raila olero ni onge ng'anyo mibibage konde mag boma mag lodho mwandu jo Kenya. Kasto mieno kum Sabasaba mibitime chuny boma. Ogai mar ODM ojojo Kenya ni mondo Sabasaba ber kod nengo mamare to nyaka time mana kama ne ochake ma en Kamkunji. Uwanja wa Kamkunji ni muhimu sana kwa taifa letu. Tukiongea juu ya Sabasaba mpaka tuongee juu ya Kamkunji. Na hapa ndiko mimi ningependekeza ya kwamba Wakenya wakutane Kamkunji na waende pale waongee wakikumbuka wale ambaye wamepoteza maisha yao katika harakati ya ukombozi wa taifa letu, na vile vile waseme yale ambao wanataka ifanyike katika taifa letu katika siku zijazo. Hizo ndio pendekezo zangu. Kuloso Nairobi, jatelo ni Sabasaba osekelo lokruoge mathoth e yor demokrasia. Kata kamano, dok chien moko to pod nitiere e kendo nyaka rangi malong'o pachoka. Odinga okoni moko kuom gigo ma nyaka mimbi e kinde chwalo ng'ur mag Sabasaba oting'o pek mag uchumi to kod thuolo mag dongruok e Kenya. Economy has not performed as we would have expected. Achieved the formation of other political parties. In the process, we managed to push for a new constitution, freedom of expression. The media is generally now much freer than it was at that other time. We have not achieved everything that we want,
You can see, for example, violations of human rights still abound here. You've seen police being able to shoot people, to kill. Kata kamano, ukoni siasa noya chon, kendo pod biro dhi nyime, to nyaka chiw lwasi mar telo, manyangafu, ne oganda makare, to kod jotelo ma obedhore, man kod timbe mongirore, to kod chia makare. This Sabasaba actually was a very noble idea. Sabasaba was meant to bring the people together for a common cause. And this cause was change. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Na kurango jongi kanya makelwa igi kumagwichi panyen kamantira karakadu wakun mathot mutingo gazette ma The Standard okunon ma Daily Nation The Standard ekoni don't kill our sons. Pichantire karkanyo ka sabasaba test ni tire karkai gazette mara Daily Nation. Ikete mana karka porado okuri gazette kan ka kureriko kwa kizito nyinga Cleophas Soluwa shideki simu kanya kwa mukionya katisango Purity Masani. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana lori nyaka black ticha dek sa chiel deka 45 to mana e Ramogi TV. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they've sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, who's my sister, Mom, when Ango is a thief, how do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kakasikiza tune mari, D*860*418#. Ramogi TV, enod jower duto. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kinen matagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro mbajo ng'ato mar rameny piny. Kik bai. Nyakora mo joma chino tire karkano no magazeti nyimo koni matimore karkagi matimore bende oko kai ko oro SMS line binary adeka uchielo nono wabedo kod ng'eyo ni ginang'o gini matimore alwora ma kama intiere okinyi ma kawuono ka wantiere kod kachiel ka kod Eric Okeyo Kizito yawre kendo wachiegni inade Cleophas achio makare ma miwinjo ni joi jamuomo muome thuondi muomo ngoro dong nikech kako chiel ndaraka oinga moketi Cleophas kionge gi chuny mar muomo to kinya muomo kech iwuotho matin ichopo ne to dine icheki idhi kanye in ng'a mane koro midhiero ma koro jo Nairobi kadhe apeni duto madongo madonjo e chuny boma ma Nairobi koro obila oketo inga ma donjo onge koro kida donjo to chuni ni mer kata gi tiendi koro wamuomo wachopo kamoro japiny bende yuda nikech kama bende gidwa neno tang'o matimre oko koro ka Cleophas dokwa biro ne giyawo to en mana mudho kamano koro gimor nikech koro ginene wan maka wasechopo mondo ginene to magi mantiere gazeti ma kawuono nikech en odiochieng' mwapargo Cleophas maka dwe mar 7 tarik 7 higa mar 1990 iwacho ni nyomburko nowang' nobagi kite apini ma Nairobi ma wach manochakre alap ma Kamkunji kanyoe mabende koro iwacho ni jogo kata jo siasa mane kedo ratiro mar oganda jogo mane dwaro mondo piny Kenya obed kod duond od buche mang'eny Cleophas ne dhi ng'anyo mar mondo mi nobed kod thuolo no ma koro noyude to nokobiro mayot nobiro karemo nochwer nobiro koganda notho obiro koganda nohinyore koro en rapar mitimo tok higni 30 nyaka ma ne timre koro Cleophas okikre nikech kata agencies bende wacho nang'o gin bedo odiochieng' ma kama gikawo mar dhi mbele kod ng'anyo margi ma gisebedo ga keto godo piny wacho tesre ka bende giparo godo jogi mosebedo ga kinege ng'anyo ndicho makagi kacha ma giwacho ni osendhi godo oganda kendo lal godo koro en ng'anyono ma yo kikre kanyo Cleophas odiochieng' ma kawuono en rapar to jo jensi bora ni gen ng'anyo koro gigi tuomre to tudore koro wada rango mwaneni to dhi bedo nade
Nyakura Mujong kamorange karkai ber kung'eyo ni kato chalnade korango historia odiochieng' ma kawuono ka waranga nite mokwongo gazet mar Daily Nation mano kama wantiego kar kachiel kachiel nitie sigeni mathoth ahinya nitie weche mag tuke ma bende omipeke toke ite gazet mano mar Daily Nation kar kae iwacho ni Wonder Girls Chebet Kipyegon shatter world records mano kama gintiere kar kacha Beatrice Chebet noyudo thuolo mano mar wuoyo record maromo mano record mar mita 5,000 ka Faith Kipyegon ne oyudo thuolo mano mar wuoyo record mare wuon bende mano seto osebedo kosetigre adek molure mar 1,500 mano ma bende ng'we mano time Diamond League ma bende ne otim kacha chieng' ngeso ma piny orugo nyoro chieng' Jumapil mathoth bende nitie kacha wach mar TSC ma bende koro odonjne mano kotenore kod weche mago mag medo jopuonj ngas mopogore opogore ma bende nitie kacha kod weche mag Saba Kizito mana kaka isewacho kar kae nitie sigana momipeke ite mar 2, 4, 2, 3, 4 kod mano mar 5 kama gintiere achiel kachiel. Anyama dano mondo orangi wacho ni echoes from the past as youth lead push for good governance. Wacho ni gin gik mano timore chon ka koro joma tindo wuok oko mano mipeke ite mar 2 joma tindo bet piny gima gidwaro en matelo makare. Ka ite mar 3 obila okwore kar kacha iwacho ni kama gintiere osekon gi kanyo ni en obila mathoth e boma mar mondo mi orakre kod jong'anyo kod mathoth bende mantiere kar kae iwacho ni more officers on city streets to secure protesters and cab looting mano mantiere kar kacha jong'anyo kod duoko piny jore maprono deneni gigi duto. Cleophas odiochieng' ma kawuono iwacho ni paro mago mano timne higni 35 mokadho ma no nying mar Saba mano ne ng'anyo mano timre dwe mar 7 tarik 7 higa mar 1990 kama jogo mane dwaro ni Kenya obed kod telo makare weche mag mibadhi obed maonge ndicho kod nego oganda obed maonge nodhi ng'anyo iwacho ni en ng'anyo mano chakre kar romo mar Kamkunji mayudo buore Nairobi kae kama kaka nasewacho no Cleophas nyamburko no wang' kanyo nobagi kod kite ji nohinyore koro kanyo mane gino chakore mano kweth mag josiasa ma bende ne manyo mar mondo mi piny mar Kenya obed kod ratiro mar bedo kod duond od buche mathoth mopogore kod duond od bura achiel mane wantiere godo kanyo ma mano nomiyo jatend piny Kenya machon manosewewa Daniel Toroitich arap Moi nodhi ma koro nolok pend chik kare mar 2 kanyo Cleophas. Koro kineno kata picha moket kanyo Cleophas iketo rowere go machon mano wuok oko nikech kineno kata wi nyamburko ma kanyo to wang'i bro mako James Orengo mago jogo mane nitie kinde go ogai mar ODM Raila Amolo Odinga jogo mano kedo ne ratiro ma koro wabedo kod ratiro mar bedo kod duond od buche mathoth e pacho kae ma bende Raila Amolo Odinga kanyo wuoyo odiochieng' manyoro Cleophas nowacho ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mitimo rapar ok en odiochieng' mar ng'anyo itimo rapar gino mano timre higni 35 mano kalo mane giwuok kane gikedo mar mondo mi piny Kenya obed kod telo makare piny Kenya obed kod thuolo mar bedo kod duond od buche mathoth kanyo omiyo ne gikwayo rowere ni odiochieng' ma kawuono obed mana rapar mondo ji odhi orome kar romo mar Kamkunji kanyo to picha man kanyo bende Cleophas rowere mag jensi ni kanyo magi rowere machakre higa mokalo dwe mar 6 nodhi e ng'anyo kane gipingo paro mar chik mar omenda mane giwacho ne biro mapek achiel kod osuru mane omako japiny oketo mafuanda kanyo koro en ng'anyo mane odhi adhiya kamano ma nyaka higa ni koro wanene kosebedo kanyo ma tarik 25 dwe mar 6 mokadho Cleophas ne gitimo rapar mar jogo mane onege ng'anyo higa mokadho dwe mar 6 kanyo ma bende ng'anyo no kendo jomoko nowito ngimagi koro kata kamano gikoni gin bende odiochieng' ma kawuono pod gidhi timo mana ng'anyo no ma bende gin bende giparo go ka gimanyo go ratiro mag jopiny mosenegi jopiny mondhi ma kendo lal go kanyo koro odiochieng' ma kawuono en odiochieng' no maduong' ahinya Cleophas kiparo go historia marwa kundo mosekadhe gigo matimre kanyo ma koro odiochieng' ma kawuono weche pek Cleophas kecha king'weyo piny kaka chal nyisa ni weche pek odiochieng' ma kawuono. Nyakoro Mujong mana ka wabedo ka warango gi achiel kachiel nitie sigana mantiere kar kae ang' wane ane matung' ahinya kar ka ma en sigana morango obila wacho ni we are deeply sorry mano mar spokesperson mar obila
Mushiri Nyaga mano Michael obila mabende loso chiwo wache lo obila ma pacho kae owacho ni ng'anyo mano timore tarik 25 en moro mane ok gin adier ni dichopo kamano chope kata kamano iwacho ni oganda mathoth ahinya nowito ngimagi mano kiwacho ni en rapar manichiwo ne jomatindo maromo 60 manowito ngimagi moko bende nolal wacho ni ok en gima nigeno ni kanye kamano bedo ka orango wacho ni mokwongo gin weche mag buok ahinya mobila nitie godo ka gikalo kata e kinde mang'anyo makamagi timore. Cleophas Michael Mushiri Nyaga jawach lo obila kanyo koro noe kane twak kode kod od fwambo mar Nation nowach ni gigo mos ahinya kuom mago mosetimre mano kaluwore kod mano miwacho ni obila matiyo kod teko modhuro kuom ka girakre kod jong'anyo moseneno ngima kolal kanyo e Cleophas mwandu bende osekethre kanyo. Cleophas koro giwacho ni gikwayo ng'uono mathoth ahinya koro kwayo ng'uono ni wakia ni odiochieng' ma kawuono ok wanya winjo wach moro ni nitiere jang'anyo moro ma kata magina mar obilo dhi omako kata obilo dhi oto chonge marach gi nyaruga. Koro mane mwarito neno ka ng'uono mano kwayono en ng'uono manyalo chopo nyaka tim. Koro ngima to oselal Cleophas chakre kinde machien seche mwabedo kod ng'anyo tiyuak ni mano obila ni mosebedo katiyo kod teko modhuro ka girakre kod jong'anyo. Bende wa ng'uono mare mokwayo ni wanya neno kodiochieng' ma kawuono ka koro ginyawacho ni wadhi tiyo gi teko mathin ni tijwa en mana nang'o wadhi miyo arita ne jong'anyo to mana jokuoge bende wamaka maka to watero kuma owinjore onego tergie. Koro eto man odiochieng' ma kawuono wane ane ni to obila dhi tiyo yo machal nade jokuoge omako ter kamitero jong'anyo miyo arita makare ong'any gi tiek ng'anyo gidog e ot. Mano warito ni kaneno be nyalo timre odiochieng' ma kawuono. Aya koro mojo mano kantiere kar kata waloro donje e ite mar ang'wen kae obila chiwo sigana kaka ne gichopo machiegni gi tho. Iwacho ni how death stared as the face mano ka girango kacha wacho ni point blank range mano ma June 25th mano ka girango kacha achiel kachiel ite mar 20 koda mano ite mar ang'wen okiny ma kawuono obila wacho kaka ne odinegi omonjgi kendo ohinjgi e kinde mane gintiere mane oganda nitiere ng'anyo mar rapar mano kwarango ite mar ang'wen koro mojogi ne okanyo obila mantiere kar kanyo mano Constable Jafeth Musuko mathe kanyo neno en Olkalau Sub County Police Commander mano Sami Kamau kachiel koda ka officers mamoko mabende rango odno mar obila mabende ne otiaye mach. Cleophas magi obila go ma kirango kanyo to giwuok e station to obila ma oko mano wang' kanyo e makineno Constable Jafeth Musuko en owuok ma Kiambu kachae negiwacho ni gichunga kicha kane girango weche mag arita kwe kanyo e to kanyo mane ogone gi simu mar mondo mi gidhi kony gidhi jiw apisas kata obila ma Kikuyu kachacha ma kuro nwaneno gima ne timre ni wang'o kuonde obila kaachiel kod kuonde mag piny owacho kanyo e. Koro kane gidhi konyo giwacho nang'o derepgi ne ok ong'eyo yo kanyo malong'o. Derepgi nodhi gi nyamburko modonjo mana e kind jong'anyo e kinde kanyo Cleophas ne gikadh matek mano yudo hinyruok ma bende koro en e lweteno ni kod hinyruok kanyo ni kod ng'ol. Mano ne timre Cleophas ka koro jong'anyo noingogi gi teko ma iwinjo nang'o obila moko ne koro en mana ni gima tienda gima chama atuoni giwacho ni wan bende wan mana dhano nikech koro jogo nodhi omonjogi ma kuondego nowang' ma gikadhe matek obila moko bende nohinyore obila moko bende koro be nokadhe matek mana kaka joma moko kanyo e koro gimbe gichiwo sigana gi gigo mane gikadho ka giparo godo ng'anyo manotimre tarik 25 dwe mar 6 gin bende ne gikadhe matek Cleophas nikech sama giringo koni gi koni ka girakre kod jong'anyo sama girakre kod jong'anyo mar jong'anyo tim ng'anyo makweni jonjore bende odonjo e kinde ka irakruok godo koro gikoni giluwo koni ka giluwo koni jonjore ni koni ka luwo koni jong'anyo ni koni koro weche tek kae obila bende kadhe matek kanyo Cleophas mano kalore kod sigana gi ma bende koro giketo odiochieng' ma kawuono paro weche mag ng'anyo nochakre chien kacha higni 35 saba odiochieng' ma kawuono koro nyalo bedo ng'anyo kaka jensi kete koto nyalo bedo rapar ma ji dhi Kamkunji ma gigo morito duto modano to dhi bedo nade odiochieng' ma kawuono Cleophas bende kwarango piny kar kae weche mag obila mathoth mapod ntiere kar kae achiel kachiel ntiere Broken Shield nokora moke jowa mano kama gintiere kar kae achiel kachiel mano mondo morangi obila Joponi en wang' ma bende koro yangore kar kae ni wang' obila mantiere kar kae mano ni Corporal Charles Kwoba
depoka nyalo wito wang'e kata teko mar neno kaluwore kod ng'anyo ma mag Gen Z. Bende nowacho ni en chopo kata mana mar chwalo arita kwe. Obila ni ma jahiga 42 nyokoro Moge Jwang' yangore kar kani kar saa 8:15 ne ntiere e tiagas kendo ne ntiere e udi mago mane wang' kendo ntiere tulo mathoth ahinya mane omako obila kod jong'anyo, kendo en gima notimo mana timo tije kendo dog kuom jaode kod nyithinde 6 ke ntiere kon ngima mare makare. Kata kamano iwacho ni kae e kama olero ni noneno tho wang'e makora chich osebedo kanyo ka ntiere kod rem mabende koro oseyware kuom kinde makoro sani miye kibaji kod kiwon ko makoro ochomeni. Cleophas Charles Koba mano osipidi ma Kikuyu norado kod tho rigiri. Ne en ng'anyo ma pek kanyo Cleophas kech girakre kod jogo mawang'o station obila ma Kikuyu. Jong'anyo kanyo ma en ng'wech ma tuko yo kod paka idhi koni to gin koni gibayo kidi tibayo tiagas weche ne pek kanyo ma koro wacho kanyo kaka en bende koro nochopo kama koro wang'e no moneno godo no koro nyalo weye kanyo Cleophas. Mane gima wacho ni gin bende ne gikadhe matek kacha Cleophas kendo koro gichiwo sigana margi. Koro ere kaka inyatimo mobed makare mane makoro imanyo mar mondo mi otimo bed makare mondo mi kik wawinje wach moro nang'o obila otiyo kod teko modhuro jopiny owito ngimagi kata bende obila bende oyudo hinyruok nogogi kod kidi. Dongo nya bedo kod ng'anyo ma jong'anyo ng'anya to obila chiwo negi arita to jonjore to bede ot jokuogo bede ot kuorach. Nyakoro Moge Jwang' winjo mano kama gintiere. Jatend piny Kenya nigi ote moro ka mochiwo ne jopiny e ite mar 5. Ruto, pray against violence during protest. Jatend piny Kenya okwayo jo ute lamo opogore mondo leme ne chuny ma debeni en chuny magalagala ma bende koro donjo e kinde ng'anyo kendo kelo tulo mago weche ma pon tiere kar kanyo ma bino bedo kae ka waluwo achiel kachiel. Nyakoro Moge Jwang' mano wach mantiere kar ka achiel kachiel e iteni mar 5. Kizito Cleophas jatend piny Kenya William Ruto koro dok mana chonge kokwayo ni Nyasaye mondo mi otelne piny Kenya ka koro kwayo jotelo mag alam mar mondo mi olamne piny Kenya wabed kod kwe moloto kinde makoro iparo Sabasaba kanyo ma bende koro jesito wacho nang'o en ng'anyo ka gimanyo godo ratiro mag oganda mosenegi ka nyaka mago mosendhi kanyo koro jatend piny Kenya nokwayo lamo mar mondo mi olamne piny Kenya tulo kik bedi ketho mwandu kik bedi hinyruok kik bede e kinde mag ng'anyo kamae. Koro wacho nang'o ka ochopo matek Cleophas teringi dok ir Nyasaye. Jatend piny Kenya William Ruto bende oringo dok ir Nyasaye. Mano omiyo bende koro wacho kata nang'o ni weche mag alamo keto machiegni kod telo makata koro gedo dhi mbele kar jot ma jatend piny Kenya mako weche mag alamo oringo dok ir Nyasaye mondo mi otelne piny Kenya motelone tulo kik bede. Wan bende walamo mana kanyo Cleophas nang'o ni tulo kik bede. Ngima duong' ma kiwinjo ni wati ng'ama ing'eyo Cleophas owito ngimane e ng'anyo en gino malit sana. Ng'eni ng'ama watne ok ohinyore ng'anyo Cleophas nya wacho ni jogo ng'anya to sama ang' gino chopone ot moremo mochwer kacha odonjo ni mare kukunyo ni kara tulo mechopo godo ng'anyo rach matek. Koro en ng'anyo mamuol kech mano tie katiba to miting'e rungu midonjo godo kuo man to koro onge Cleophas mano kik bed kata matin. Mano dhi ketho chumi marwa. Jokuoge obed dala ma ok kinde gi mar wuok oko giwuok seche moko girade kod obila kuro mak yoterie jela. Nyakoro Moge Jwang' ntiere mathoth ahinya bende moluwo kar kae kwa wuok e weche mag ng'anyo. Kizito mana paro manya bedo kar ka gini e tijni bende kwa time wachiwo paro mopogore bende nya bedo ka kirango gazet makawuono ngene udhi bede gazet makiny mano nyama na range pudi kirango weche mag Sabasaba. Kizito woni en paro mane manya bedo ni sirkal ntiere godo ji kik donje boma to gin giwegi gisekono jotije sirkal ni kik lew chopo tich joge dhi donje tich e yo machal nade ko gengne Kangemi ogengne Jogo Road ogengne Museum View kata Museum Hill kata ogengne kata Thika Road mondo mikiko donje Ngong Road bende ogengne karka okinyi makawuono yangore ni kate matatu ma moko kuom jo auti godo kabiro e tich kae ikono gi kacha ni ok di donje boma to ka intie miyo madhi chiro mora mantiere boma ka wa jok madhi gi komba
jok mowuok kadhi e chiri mamoko nyaka Kamkunji, jok mamondo kiny makono kadhi wero, gitime yo machal nade, jok mayepo kangemi kacha kama gintiere, nikech wacho ni donjo town onge, wakiaka jok mosewuok town mawuok oko osekonwa ni wuok chal nade, nikech wuok to kane gilore, nikech mane yo mano siemna ni kao bypass mondo bi tich kama nitiere achiel kachiel. Sirkal nigi paro mane? Cleophas, sirkal ng'iyo kore tek, nikech kiseng'iso ng'ama jatij piny owacho mar mondo mi odonje tich, to bende igeng'o ji kik donji, gidhi tiyo ne ng'a, nikech thothgi sama gitiyo pise ka, jopiny dhirgi mondo mi giyudi tije, ka jok osegeng'negi, gito koro gidwa ni gidhi ti ne ng'a. Gin bende Cleophas gin mana dhano kaka jok moko ma koro gigeng'o mondo kik donje taoncha, gidwa donjo, gidhi tiyo kanye. Cleophas mane miwacho ga nang'o? Ka onyisgi ni gin koro jotij piny owacho gidonj gi ti, to jomoko ka koro ka ohinga ma giketo ka, sama ng'ato osewinjo noketo ohinga, ere ng'ama dhi wuok kode ni dhi boma bedo maonge. Mano chal gi gima owach nang'o ni Cleophas in kura daro ji Nairobi boma ni te donja ne kendi, dibed kendi kuma ji onge, ok dibedi, kata gin bende ok de giti kama ji onge. Weche mathoth ahinya mapiro luwo kanyo kora mogo jwang'e. Ite mar auchiel nitiere sigana karaka duol no mochung' ne rango kiewo kod tayo yiero ma pacho ka ABC chano dar kawuok e chuny boma ma Nairobi. Kizito, jogi pango dar ka gitiyo kod omenda maromo bilion 3.5. Mane wacho ni ABC an ambitious 3.5 billion relocation from the CBD plan. Mano CEO margi Hussein Marjan Hussein mabende oloso karka Marjan Hussein Marjan mabende oloso karka ka giwacho ni ero kae nyaka ginene gi ng'ado kaka itiyo kod omenda kinde ma olose ka. Cleophas giwacho ni gisebedo ka gitiyo kod omenda mathoth e deso ot mano ma log tich mar IBC kama gitiye kachacha. Makoro chenro nitie kanyo mar gero log tich mar IBC gi omenda maromo bilion 3.5 ma iwacho ni dhi gere oko mar boma kanyo. Cleophas giwacho ni gidwaro gibed kod thuolo malach mamiyo gichwalo tijegi moloyo to kinde Cleophas medo ka jo chung tero boke mekgi gibedo ga kod nok mar space ka maginya tiye. Koro giwacho ni maka gitimo ma gitere kamoro mantie kod thuolo makare to tije nyalo dhi makare. Ma Cleophas giwacho nang'o? Nitiere tenda mimanyo lo ma romo eka beach ma giwacho mano lo makare minya gere ot maber manyamiyo giti kod gitiyo de yo makare kendo duoko omenda chien ma gisebedo ka gitiyo godo ka gichulo ot no ma gidake kanyo. Cleophas koro giwacho ni ma wach mano chakre higa mar 2013 kanyo to koro lak sechegi koro giwacho nang'o? Koro kete mar mondo mi obede tim. Warito mar neno to bende koro dhi chope tim mar mondo mi gibed kod log tich makare man kod thuolo ma inyalo chwale weche makare. Ok kama seche moko iwacho ni dirruok nitiere makata koro tije ok nya bedo makare, nikech ma en duolo mantie chuny jo Kenya, nikech en duolo matayo yiero kod yango kiewo pacho kae. En duolo ma jo Kenya bende ni godo kod to ahinya kolure kaka gisebedo ga ka gitayo tijegi. Bende ginya duogo geno Cleophas gero to gera log tich makare, to bende ginyalo duogo geno mondo nya piny obed kod geno ni duondwa cha to tiyonwa yo makare mondo mi gik ma duogo tok telo ni jatelo wayudo ma ok ni kare. Bende wacho nang'o? Je Cleophas ng'ano mowuok moko dhi luto mbulu ema koro wacho ni keto jatelo marach, to jok mano ko luto mbulu be ma ywak moingo jok mano luto mbulu. Nyakoro mogo jwang'e wacho ni weche gi thoth sachelo soromo. Kizito tani mondo mi watie gazeti gi kato weche thoth monego bed ni warango kama ntiere kar ka. Nitie wacho ni en mit gi lit ma sukari, ywak mag jopur mag sukari mawuok ahinya alwora ma Wendo mano mantiere kar ka e kaunti ma Migori bende chiwo ywak gi kar ka omiye pek e ite mara mano ite ma iye kar kae e ite mar 7 ang'e ni ang'wan thuolo mag range achiel kachiel. To ka owuok kar kanyo wadan waranga ne ite ma iye kar ka jopuonj mantiere kuonde mangima tek gibedo kae ka girange e yo machal nade. Wacho ni teachers in hardship areas sue TSC over promotion. Ok gibedo kacha ka gido thuolo mag mendo gi ndhadhu kata ngas mopogore opogore. Kizito Cleophas koro ge ywak ni ntiere ka koko timnegi makare kinde no mani chwalo ji lemo kanyo
magi jopuonjego ma puonjo kuonde mangima teke, kuonde mongoro, kuonde ma wach ni chieng' rieny malich ahinya, kata mana kuonde ma pi nuro kaka kano ing'eni no oseket kanyo mago kuonde mangima teke. Koro jok ma kamago ywak ni ok ong'egi e wang' makare sama nitimo chenro ma kamano. Cleophas sigana ma ichako go kacha mar sukari. Cleophas sukari en gima mamit e dho kanyo e. Koro mit mar oduogo ma kem e dho japur. Japur kawo kindege mathoth puro nikech niang' to kawo kinde malach e puodho. Tiwacho ni sama koro osekawo kinde malach e puodho, Cleophas kogole mobete motere kambi kacha mar mondo mi oyud pesa ne ok oyud. Iwacho ni pesa ni deko. Odeko ma bende kochopo to koro chopo mathin ma mai wacho nang'o koro goyo chuny japur ma japur koro bedo kod par ni to tim nang'o. Bet niang' ket pamba kosa bet niang' ket oduma kanyo e, dipo ka bedo kod kuon kanyo e kata uso mogo, nikech mogo to kodhi use to yudo pesa ne sechego Cleophas. Koro mae ma iwacho nang'o rocho weche mag puro sukari pacho ka, ma sukari gino mamit e dhok, koro sano dhi bedo ma kem e dho japur Cleophas. Nyakoro monjo mano kantiere kar kanyo wuok kanyo. Wala ni chama rapare gazet ba Daily Nation karkae Jodin Salam koro wacho ni oyo chik mano mara kao mwandu kadipo ni ng'ato osewito ngimane, kata wacho ni jocham gikeni wacho ni jocham gikeni koso jocham gikeni mano kama gintie kata ngasome kada wan gi jadolo mokao igni 50 koda 7 Kenya kae wacho Fadhajiri Crackman Mananga bedo bene Nyamonyo, bedo Mbaga, bedo kuna opogore Nyanza. En kano loso wacho mago jocham gikeni, jocham gikeni, wacho ni mane kama na winje gino mokwongo. Sane kora winje karaka magi gin weche mag inheritance, kata kao mwandu to ka na mintie okacha ose witonge menya bedo babani, bedo kama chini kodi. Chik moro ntiere mane do maduong' mogik pacho kae, ogolo mano Supreme Court, ma wacho nyaka nyithindo monyuolo oko mar keny nyalo yudo thuolo makao mwandu mari, kata achiel kuom jogo minyalo pognegi mwandu mari. Jodin Salam osewacho ni oyo ok obiye mondo mi chike moko okel madhi rocho kaka watayo chenro magwa kaka jo Salam. Cleophas wacho ni wach ni onge chikgi wacho nang'o, nyathi monyuol oko mar keny, yani wuon gi ja Islam, onge kod ratiro mar yudo mwandu mar wuon gi, mano kaka chege wacho. Koro nitiere mama moro manodhi e do, nodok e do ma malo mogik, to ka do ma malo nodhi ong'ado nang'o, nyithindo monyuol oko mar keny, mano nyuol kod wuon pargi, mano wuon pargi onyuolo gi nyadendi moro mano neno ni bende nigi ratiro mar yudo pok mar babani, to kata kamano nodhi koro ng'uri gino onge chik margi. Koro do ma malo mogik kotelne kod Martha Koome gi jong'ad bura duto nodhi mong'ado nang'o, gin bende gin kod ratiro mar yudo pok mar wuon gi. Koro jo din Islam ng'ur ni ma odhi ataro mar chik margi, kendo koro gidok e wachno, gidok ywagre mar mondo mi ong'ine gi yo makare, nikech gin to nitie chege ni nyithindo monyuolo oko mar keny ok yud mwandu. Koro Cleophas ng'eni nyathi ni kod ratiro, to donge wuon gi mano nyuole cha koro nyaka yudo pok kuro. Koro jo din Islam gi bendo ng'iya gini makare ni ng'acha ema nonyuolo gi, koro giyudo pok mar wuon gi mondo gin bende gibede kod ratiro mar kaka nyithindo moko. Iwacho ni mondo mi romo moro bede, koro iwacho ni kae nitiere akweda malach ahinya. Koro weche mag akweda gi midwa mondo mi ogol nyathi mondo yud ratire, obed no nyuoli e keny kata nyuoli oko mar keny, yud ratiro mari. Onge ng'ama nooro barua mar mondo mi onyuole, mondo kik nyuole oko mar keny. Nyathi oyude no nyuole, koro barua no kooro mar mondo mi ni kik nyuole oko mar keny, ng'ato ka ng'ato yud ratiro mare. Mano kaka koro weche chal kalure kod wach macho ng'ad kod do maduong' mogik. Warito ni to okang' magi kao ni dhi bedo nade ka koro gin kod jur kod ng'ur ahinya kalure kod chike margi. Iwacho ni jogi omonjo chike mekgi. Nyakoro mojwang' ka wantiere kar kae, iwacho ni achiel kachiel kama bedo kae ka wachako ane chal mar wach kendo waluwe ka achiel kachiel. Endo chieng' mar ng'anyo koro mojwang' ite mar 13 kantie sigana madane mondo mwaranga achiel kachiel kae to ka ang' watieke mana gi yore mopogore opogore. Ite mar 12 bende kirango nyakoro mojwang' dhi do thuolo mar somo ote monde kanyo kod Bishop David Oginde monde ko kar kanyo ni recalibrating the leadership mindset, kata loko paro kaka inyalo ta oganda mopogore opogore gi jotelo. Mano kirango kacha ibiro kod yore mopogore opogore minyalo tim godo weche makamagi, mano mipe kanyo. Kizito ma machiel miwacho ni jotelo kod thuolo mar somo, iwacho ni kinde ma lokruoge nitie mopogore opogore irakruok kod yo machalane. Mano ote ma David Oginde ka tute mar 13 itima chinglo marango kae ka watieko.
Cleophas tema chinglo to ginde wacho nango ke kumonya dhi kok wanya loko mise mag gigo mane lek mane wantiere godo. Kok wanya loko gi tiwacho nango onge kuma dhi mano be miwacho nango seche moko chumi wa koro wuok ringo dhi ne guogi. Cleophas kwaduogo e weche mag machinglo kagi magi koro weche mag ng'anyo kanyo nikech neno jang'anyo ting'o bandera wuotho to samo dhi e ng'anyo ni chien kucho ng'anyo no setimore mabende jomoko nowito ngima margi. Koro kineno jang'anyo no Cleophas chien ne nitie lo moro mathulore machalo ti gi moro mathulo manyiso nang'o gini nyiso nang'o kata ng'anyo kaka dhi mbele ni lo moro pod nyathulre mamuony ng'ato lo nyaya odhoge mamuony ng'ato mano nyiso nang'o ng'anyo nyalo biro ma ng'ato nyalo wito ngimane ko obilo tiyo kod teko modhuro kata ka koro ji ringo ji onyonore e yo moro amora ma ng'ato nyalo hinyre godo kinde mar ng'anyo niwacho nang'o lo yawore ng'amo dhoge onyalo muonyo ng'ato e kinde mag ng'anyo gi Cleophas. Nyakoro mojoga mano kontie ka inene ite mantiere machinglo mano mabende Kizito sekoni kar kanyo achiel kachiel mar mondo mineni machinglo kawono to wache nade e yo ma kawuono wacho ni make resignation attractive for Ruto exit mano wach mantie kanyo ka Makoha wach man jalonyo weche mag telo mano mabende wabedo kachiel mae machinglo no nyakoro mogo jwang entiere kar ka mago jong'anyo maginte wacho ni kikalo kamoro amora miaye ikia gima timore toki konyalo muochni inyalo lokri kata mandik ni rest in peace mane kinde machuok en ng'ama ting'o bandera ma Kenya to jang'anyo machal ne wacho weche moko ma pok wawinjo kata kamano ong'amo dhoge maduong' kendo en gi ywak modwani mondo mi ochiw kendo mondo mi orangi. Kizito Cleophas jandiko no wacho nang'o mondo mi oket obedne Ruto maber ahinya konyalo gwe tao. Cleophas ka koro jotend migepe moko chien koro nowacho nang'o ok onyal gwe tao kod ang'a timore ok onyal to koro kom mar jatend piny Kenya bende inyalo lose ma onen koro to oromogo jogi loso na gima ber kama koro wagwe tao kata gida miya gima gimiya ni ma pek ahinya dhi ka wadhi godo kanyo miwinjo nang'o agwe mana e lienda yan agwe mana tao e lienda kom mar tend piny Kenya jandiko no bende nong'iyo wachno e yo moro ma wacho nang'o Cleophas mani wacho ni kigola to gola to kayie idang'o iwacho ni idang'o ipodo kuode pien podo tek kata igolo chwe momoko e tielo. Cleophas no chwe komoko e tielo mago jogo mapuro michele mapidho michele pi chwe samo moko e tiendi mondo mi pudhe tek ahinya. Nyakoro mogo jwang weche thoth nyama pontiere kar kae Kizito gi kanyo wana otiyo godo gazeto kinyi ma kawuono itimo gi kata kanyo nyakoro mogo some ang'one kanyo Star Girls mano wacho ni from human to hero mano Faith Kipyegon kod Chebet mano kama gintiere kata kama gibedo kanyo ka gisumore paro mopogore opogore ahinya ka girango wacho ni e thuolo magiyudo mano mar ringo wacho ni gintiere kacha Classic Diamond League mano kane gintiere Oregon mano kama bende omipe kod weche moko no puoch gi paka ng'eni Willis Odembe nigi weche mathoth mora wacho kama one kapok rango kata Gor Mahia na ng'ati mo Gor Mahia Kizito obedo kod weche makare ne jogo mawuok oko chieng' ng'anyo kawuono ikono gi ang'o ka watieko kanyo makoro wacho nang'o jowadwa ka onge gima idhi timo kamoro to beda ot nikech in mida wuok oko no waneno gik manotimre chien kacha jogi ok wene ji thuolo ni nyaka simu moro miketo mano ofuku nene jogo gole miwe mako ofuko yiech kanyo koro akwayo jowadwa kuyo bede sami ma nyawadu ni ng'ani be notiatia matek mar mondo mi oyude kata simu moting'o no kata siling 10 moso ofuku makore mae malich no ebe otiatia malio chwere jowadwa dhano bede kod oruma ne jowetegi kinde makamagi omiyo nawacho nang'o janjore jakuo obede ot jang'anyo ong'any kalure kaka katiba Cleophas. Ndio ote mondo ikar ka gazet mar The Standard Kizito kapok awe idhi warangane ote mondo ikar ka to nitie picha mabende oketi mabende odhi do thuolo kama neno gi achiel kachiel and The Standard ondika don't kill our sons. Iwacho ni en kinde mosebedo ka oganda ni kod bagni mag paro mopogore opogore wacho ni sani en a clear case mar increasing lawlessness kata onge chik matayo gimoro amora e weche mag ng'anyo iwacho ni jonjore donje mine ma weg nyithindo mopogore opogore bende romo mar mondo mi oga obila kuom tiyo gi lisasi machielo nyithindegi kinde ma gin e ng'anyo nitiere jogo bende madonjo e ng'anyo ka ting'o runge nyaruga boka rao kod boka mamoko e kinde mang'anyo kendo ma osekelo lal mag nyithindo kod rowere
e kinde mokalo Kizito machiegni ka en jal mane uso mask mano chel gi Magina kuna mokwongo ni wiye obwongo ne motho mokwongo to bang'e Boniface Mwangi nowiti. En wach malit ahinya kwaneno gik mosetimre kanyo mana kaka ranyisi miketo mar Boniface Mwangi mano chiel kane uso bwog rombe. Koro kane wantie hospital kacha cha mokwongo noyudo report nang'o ne obwongo ne otho. Kano tim bero yudo poklo mag Magina ang'wen e wiye. En wach malit ahinya omiyo koro jonyuol gi duol achiel wacho nang'o yawa kik uneg nyithindwa. Koro gikwayo obila mosebedo katiyo kod teko modhuro karakre kod nyithindgi sama nyithindgi odhi manyo ratiro margi e wang' apaya. Gikwayo ni yawa bede uru kod kwe kod nyithiwa gitim mana ng'anyo mabende koro giywak nang'o jonjore jo timbe achach. Jomecho bende koro kawo thuolo makamae donjo godo makoro miyo midhiero kama timore. Cleophas jomecho gi giwuok ayanga odiochieng'no mok mar ng'anyo mondo girakre go bila kendgi kucho mondo giwe nyithindwa gi otim ng'anyo kar manyo ratiro margi nikech gima nyithindo gitimo ng'anyo momigi kod katiba. To jonjore ka to makato katiba onge kamora moro momiyo gi thuolo mar timo kamano. Koro gigi kikre kanyo momiyo wasebedo ga kod lal mar ngima mathoth ahinya. Koro wakwayo ko obila mondo mi obed kod rieko makare mar yiero ni macha jang'anyo to macha to janjore macha jamecho macha jakuo to gitiga tia yono maginyalo kodo kod chik makare ka gitere malo kod okenge mag chik machop kode kata ka odhi ochamo oganda kacha gi kuon mopagi skuma mong'ad kod le ochama chama nikech kosa manotimo to jang'anyo to ng'anya nikech Cleophas magi nyithindo matindo ahinya magi nyithindo ma bende pod somo. Koro gidhi manyo ratiro ka gineno kaka piny mar Kenya dhi ochumi dhi mok ni kare yore mag tije gineno kok dhi makare. Giwacho nang'o nyithindo medre rowere medre pacho kae to tije nok kaka kinde medo dhi kwan mar oganda medore to thuolo mag tije tok medre Cleophas. Koro mane ywak magintiere kodo e ratiro magimanyo mane miyo kata yudo ka jomoko wito ngimagi to bende pod ok jon chunygi pod gidhi manyime ka gimanyo ratiro margi. Koro wan bende wakwayo nang'o ngima en gima duong' ngima orite yo makare ngima kik lal e lwet ng'ama chielo. Ngima en mar Nyasaye manochiwo koro Nyasaye no emobio kawo ngimano e kindege mano ndiko ne ng'ato ka ng'ato to ok ni ng'ato machiele makawo ngima mar ng'ato. Omiyo wacho nang'o wahero jowetewa kaka waherore owuon. Kik waneki kik wakwal mago duto nitie chike mane omiwa mondo mi wawuoth kode piny kae. Kwaluwo chike ma kamano wabiro bedo joma beyo kendo wabiro bedo kod jogo mantie kod dongruok makare pacho ka Cleophas. Chike mane Musa Nyasaye owene Musa mago chike 10 madongo yiero kama ne Kizito. Ite mayeka ite mar ariyo ntiere sigana mano monde kar kae kaka tiyo kod tobacco kata ndawa rocho ngima oganda nyakora mojango some wacho kar kanyo wacho ni sani major risk manya kelo tuoche mag kansa kod mago mabende mag adundo mabende ntiere kar kae kiwacho ni osuru matin ma ijuogi wiye miyo oganda mathoth ngi thuolo mamalo mano mar nyiewogi kendo mag tiyo kodgi mabende kelo gik mopogore ma irango. E weche mag Sabasaba bende momipe gazet mar The Standard kae giwanyo kar kae bunge la wananchi koro sani dwaro mondo miyo ala olor motelo ne ng'anyo ma kamano matimo ichano odiochieng' ma kawuono. Jod bura moko noloso odiochieng' manyoro ma bende ne okwayo mondo mi ng'anyo kik bed kod tulo kendo kethruok mag mwandu kik bedi ma kod mathoth nitiere kar kae ma bende bedo kae rango mano kae rango chenro mag Sabasaba chenro mag thieth ma bende ikwayo e kin mamoko. Kizito dakika osekalo 15 tok saa achiel mar okinyi ma kawuono watieko gi kanyo. Cleophas koro watieko mana gi kanyo koro kwa oganda no bed ng'anyo mamuol gigo matin mwaseyudo kaka gwengwa kucho kik gikethi kik imok mach e ndarane mobiro tigo Cleophas kwa ting'o godo mwandu ma wantiere godo kwa tere chiro. Seche ma intie mesa iwacho nang'o ok igwe mesa inyalo puko chiemo matin manomiyi. Aparo ni seche gi nitie gik moko matin manopangonwa kanyo mondo bed ni wachamo koro kwa gwe mesa wakunyo chiemo. Koro kwa oganda ni waketa ngoch tiangu to ranga ni to kucho to timre nade nikech kinde machien ne timre korwa kocha to nobedo kod ywak gine wacho ni un ketha uru meku wan meku adhi makare koro dongo warit meku matin ma wantie godo mondo mi okonyo obi okony nyithiwa. Erokamano Kizito ko ile thuolo mabedo kod okinyi ma kawuono dakika 15 tok saa achiel nyakora moga jwang' ka in gi simu tidhi e rapar mar Sabasaba yaw kamera ni obed on record gimoro amora minya neno record iwacho ni kamoro amora mentiere keep your camera rolling mano kama ntiere ga jofwambo odhi bedo kanyo mondo mi wakonu ni ang'o ma to timore kar kae
To gima josiasa bende nyaka kete pachgi juma mokalo mano kinde mang'anyo matari 25 gima ntiere mane go tim nochung chenro mago mag kelo achiel kachiel chenro mang'anyo kata live broadcast. Kawuono to josiasa giluongo ute fuamo mondo mi obi olugi achiel kachiel kendo cover live chenro magi magitimo Kamkunji. Wiche dhano. Rich Masani woka kod weche mag tuke. Weche thoth. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yudi yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda ana Lori Nyaka Black Ticha Dek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machigni nyakoromoga jwange chenro mar ngoma owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu Ticha Dek nyakoromoga jwange akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakura Magojong Friday supuzo wake. Sapar gidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover.
Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo